Yo first, gima anyalo duoko daktari, any growth kaber, growth ma sustainable, and mabedo driven by private sector. Ka wan kaka jo Kisumu ni wadwa rita ni president nyaka bi. Dong mano wadak marach kabisa, niko ka wayuti, niko ka gimoro ndonge ofuku wa, Dunga Beach kacha. Ang'o momiyo jo Nyakach kacha ok nyal wuok Nyakach kacha to dhi Dunga Beach. Giwacho ni wan kochopo ngeso kata chakre tich abich, wan wachiemo Dunga to watimo utalii Kisumu, to wachiemo Dunga to wadok dala. To mano ang'o momiyo ok otimre? Kata MCS ma Kisumu wuok odhi e seminar Homa Bay. E tienam kata gichamo. Mago to ketho, mago to onego bed timo kamano. Mano seminar go gilose gibaga bagi ofisi. Gibaga bagi kama gintie kanyo. Jo pinye ma ka wuotho, ka chiemo, ka spend, mane miluongo ni sustainable development. Kirito sirkal ni mondo kel expenditure for economic growth, man is bad economy. Especially in an economy kaka Kenya, mine market based. Ineno. Mateni onego beni wafinyo sirkal mondo sirkal odog matin, mondo private sector bed maduong. To mane mabiro kelo better distribution of income. Matene jo mogero tende ka jo sirkal ka tego sirkal ka gin wabiro riembo gi giwuok economy oko nikech ok gibi yudo pesa. Kuom wach mar jo sirkal dhi gine dhi e trip to nigi duogo to nigi nyiso gik ma gineno kuro ok timre. Idea no ber to ground ka ema weche pogore. Nikech jogi ka dhi to gidhi ga twa. Sama gidhi twacha emiyudo ka ng'ato olal modonje room mar wadgi nikech no bilo gimoro. Ng'at ma kamano kirito ni koduogo ene okelo ni rieko mosomo kocha. Rieko mane mobiro duogo nigo. Gimomiyo jo sirkal ka dhi oko, jogi dwaro mana loso pesa moro mamalo. Matiende ni pesa michulo gi ok rom. An asetie private sector, asetie NGO, kendo asetie sirkal. Wanyisi gima timore. Kaja NGO kidhi piny maoko, tichulo ni ndege, ichulo ni hotel, astimi dollars madhi piero 100 kodiochieng'. Matene gimo madhi 3,000. Matene mima pocket money moro matin to chulni gimoro. Iwinjo? Then chudo malongo ma motivate mondi ti eni in go sara malongo. Matene ni trip ni kidhiye, ok idhi trip ni ka idwa medo go osara ni obed malo, ni mane motivation ni. Kodi trip ni kidhiye titiyo nikech uchuli pesa mabere osara, trip ni en mana mar tich. Kendo trip ni kidhi gimora moro sechul, maonge pesa moro mirito ni kendo chak donjo ni ofu. Gimomiyo jo sirkal tiyo gi trips kaka ohala eni kendo gimomiyo sirkal ok be yudo dongruok kata benefit from trips eni jo sirkal ok chul pesa maber. Koro gidwa ni gilos pesa ka gidhi oko. Sama ng'ano odhilo oko nikech odhi loso pesa, inibiro expect ineno ni irite ni obiro kelo ni somo moro. Kinde moro katie sirkal boss na nodhi oko. Kendo nodhi somo oko. To sama nodhi somo ni allowance mana yudo nen $1.8. To ka noduogo to nyisa no mera ndikna pepa ni omiya na ndikne. To kadhi to pepa mana golo mana somo mondo ndikne go otas manodwaro no. Neno otas mar gima no somo kucho. Ko na nyisa nyatelo, ma e trip manyiche dhiye cha. Koro gini ok anyal ndikoni. Tiya ne girieko manyichi yago kocha. Ngano no koro dande ko pepa tini dong no jok no nikech allowance okomi no kia kata mana notas no somo kucho chonde ne okopar. Mateni million 1.8 mani ngeni manosoyo fuku. Pokriwo ndege, pokriwo tuition fees manochule college cha, dige no a very prestigious university kucho, gidaki dweche adi adek. Pesa mano mudho pi. Mateni ngani no duogo ka chwe ma to wiye ni nono modo nji wiye ma ne onge gima ne oago kuchocho kata chiel. Koro ineno